adwokero kamano kinyi masani kamoso nyikwara mogi duto ni oyawre uru kamoro amora ma untiere Kisumu County, Siaya, Migori nyaka Homa Bay kod gwenge moko bende manyikona gi nitie. Topic kata thuon wach makawuono mar loch gwenge kata mano biro gi devolution gi constitution manyien ber be waseneno ei counties wa. Ber biro ka luwore gi kawachako ni to loch gwenge gi nobiro nang'o to kane gibiro expectation to ne ni malo nikech mokwongo anyalo wacho ni samoro puonj mane opuonj go jopiny ka wachako wakalo constitution kata pen chike manyien ne ok odonjo ne jopiny nikech thoth jopiny ne paro ni ma sirikal mar majimbo kendo kane ichake jomoko noparo ni koro jo county biro dhi tiyo thuchegi kendo sirikal margi. To chutho ka wang'iyo expectation mane jopiny nigo ne ok omi jopiny thuolo maber mondo ging'e ni to loch gwenge ni kobiro tich governor ubiro bedago to tich MCA mwadhi yiero ubiro bedago to ka wase ng'eyo tich mane jogi biro timo nonego bed ni to wang'eyo ni to be gin gi budget momiyo gidhi tiyo tijni mondo koka wachako compare ni to be waseyudo ber koso waseyudo rach. Wan kaka onagi wan gi counties 4 mwang'eyo: Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori. To wang'iyo ni to geographically kuon ma wantiere gi kuon ma counties wantiere gi ji ma odake rom nade, mano nyaka wang'i ni to sama ne devolution chakore kata sama loch gwenge ne chakore economically counties wagi ne nie level mane kipimo kod gwenge moko. Nikech ka wadwa ng'iyo gini maber onego wang'e ni chakruok counties wagi ne gin kanye eka wabiro wacho ni waseneno ber kata ka waseneno rach. Wang'eyo maber kata kaka ni somo Kisumu kaka county anawo Kisumu e Nyakach yudo ka bilion 120 mosedhi ne loch gwenge gi. Ng'at ma biro ng'iye gi wang' ma oko to biro ni ma omenda makore lach monego bed ni aneno pogruok ei county na to luwore ni in pogruok mane midwa neno. Nikech ka wang'iyo tije mag devolve government ne nitiere weche madongo kabisa mano bedo devolve. Ma achiel kuom gi ma jopiny ng'iyo ahinya en wach thieth. Thieth nobedo devolve kendo wang'eyo ni kaka nobedo devolve osebedo gi challenges mang'eny ok e counties wakende e Kenya mangima. To ka wachak wang'iyo Kenya wayudo ka counties moko to setimo maber moloyo kaka ne wantie. Mokwongo e the 4 Nyanza counties hospital maduong' marwa ma wang'eyo ne Jaramogi. Mano hospital maduong' ma wang'eyo ni osebedo upgraded ma sani it's a very big hospital in the region o kata karwa kende. Level 6. Yes. It's a very serious referral hospital. To ndalo machon ka referral hospitals mane wang'eyo ne gin kaka Moi teaching and referral. Koro within this devolution ana nyalo wacho ni ka wachako gi kanyo mane hospital mane wan go mabose bedo upgraded. Sani koro ene buo sirikal mamalo. Ene buo sirikal mamalo. To kose bedo upgraded mane mosekawo level mane entiere. Nikech ki promote kata ki transit gimore level machielo onego bed ni gap no nitie ng'ama jaso. Ka Kisumu Jaramogi obedo upgraded osiptande mage mane waseketo ready kaka devolve government mondo dhi e gap machielo no mondo bede level ma ok wafeel ni wamisa gimoro kae. Nikech the moment wabedo upgraded nitie gima pinch manyaka jopiny winji manjok gi winji nikech ibiro nyisi ni ma is now a referral hospital nyaka ya level ni kichope level ni to koro serve jo Kenya te ok obi serve jo community uni kende to joma ne bedo served gi ma region gin koro itero gi kanye. County Homa Bay one hospital manyalo cover that. Most of the time wajuma ni jo wadhi Kisii. Most of the time wadhi osiptende majirende ma poko chopo kata level wa. Hapa ni kapoko chopo kanyo.